Gamari Elected Raymond Omolo kokalo riwruok mare mong'ere Raymond Omolo Foundation makore gi Urban Swaras Running Club nyochako chenro mageto bero ngima mond liete chula mfangano kar chung'od bura ma Suba North gidwaro maneno ni gibedo kod jogo manyalo chung' kar kendegi. Chenro gete nya mond liete ma ok nyal maneno ni giyudo ka ginyalo chungo malo e weche mag ohala kod yore mamoko manyalo miyo giyud thuolo mar jolo familia mag riwruoge ariyo ne obago ng'wech mar kilomita 33 e chula mfangano machoko omenda makonyo mond liete chula no kaachiel kod nyithind kie mane owegigo mondo giyud thuolo mar chako ohala kod chenro mamoko manyalo miyo giyuto. Jaratije duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe LBDA mano Wycliffe Ochiaga kod Commissioner Sub County ma Suba West Samason Akach ne otene chenro no koni mond liete chula mfangano kadhe matek. We have so many widows in Mfangano. These widows, they are vulnerable because they need to eat, they need to take their children to school, they need to take their kids to hospital, and at the same time, quite a number of them you will find that they have been made to be widows because of the pandemic. Ne waringo mondo wayud solro moro matin mwanyalo support godo mond liete e Mfangano kae. Ung'eyo maber ni support mar mond liete en gima Dr. Raymond Omolo keto malo ahinya. So kawuono ne wayudo thuolo mwasolo 150 kendo wamiyo kidieny mag mond liete go mondo gidhi gitim godo ohala maginyalo timo. We chose Mfangano as one of the places for this year's programs to make sure that people get to live good, healthy lifestyles, and much more important, the women, the widows also access economic projects that will boost their lifestyles